Gima dawachi en achiel. Ng'anyo en ratiro mar japiny mondo onyis ni gima dhi nyime ok ohero, kata nitie duol moro modwa ni ochwal mbele mondo winji gi sirikal matiyo. So ka onge gima iwinjo ka odiyi kaka japiny, to bede ot tim tijeni. To ka nitie gima odiyi, to wuogi mondo winj duondi. Ka onge gima odiyi to sawa, in onge gima, nikech kata kopenji ni ing'anyo nang'o to onge gima odiyi, onge answer duoko madibed. To ng'at ma gimoro odiye, kapo ni nengo mar gik moko mitiyogo pile iwinjo kodiyi, to kik sal mawuondi ni ng'anyo ok wadwar. Dibed ni in achiel kuom jogo ma bende noserawo e tumechoka.com kocha? Tumechoka.com pok adonje, to aparo nadhi donje kapok piny olil kawuono. Dakoro mkajua mane turu wach. Mane turu wach mabende wantiere kono. Mana kapile, ote mabende biro bedo kioro, wabiro bedo kwa somo e yamo. Kata kamano ng'anyo mar sabasaba ne otimore kane jatend piny Kenya ne onge e pacho kae. En maneno odiochieng' manyoro ne ntiere gwenge mag Ruai kano chiwo title deeds ne moko kuom weg lowo. Ang'eni wabiro bedo kwa winjo duond jatend piny Kenya machiegni. Kata kamano wakawa ne yweyo matin. Bang' mano waduogo gi mathoth ahinya twak e chenro